Kadha wadnam chumbi ni campaign mar jiwo arita ya paya kind joriemb boda boda obagi e kaunti ma Mombasa kama joriembogo koro idwa ni mondo jiw arita migi kaachiel kod jowuoth magiting'o. Ma en bang' nonro mane otim Mombasa yango ni kwan masiche mag apaya ma itimo gi boda boda pod ni malo to chutho jogo ma ok rwak ogudu midendo ni helmet. E romono moyuore gi jotend migawo mar wuoth kata jatend migawo mar wuoth e kaunti ma Mombasa Daniel Manyala kaachiel kod apisas mag NTSA kod mago mag apaya kata traffic, joriemb apiko go jiw mondo mi ochak bedo gi ogute ariyo, achiel margi tachiel mar jowuoth magiting'o. Kopogore gi gayo masiche mag apaya, joriembogo bende jiwo mondo mi obed akicha mar yango jonjore makidek pondo igi ka giwuondore ni gin joriemb apiko bende. Mwasetimo mokwongo en kalo gimiluongo ni transport policy mar Mombasa County. Ma transport policy ni wuoyo matut kabisa yore mag usalama barabarani. Mar ariyo mwadwa kalo kinde mabiro mbele ka iluongo ni County Road Safety Policy. Mano bende wasechako tede mochiegni chiek. Ajali matimre ko ng'ato korwako helmet iyudo ka impact maduong' sana to kelo impact kuom familia mare, kuom jamii na kwa inchi kwa ujumla. Koro kaona waluongre kae gi kamati joma usekate mambo ya usalama, NTSA, police gishirika man wanao kae kawono ni mondo wagoyo ane wapuonjgi ane wach mar rwako helmet. Gimatimo amiyo gi helmet achiel tangisogi maber ni gimbe gidhi e duka gi nyiew moro mar customer. Koro mano be watemo sensitize gi mondo gitim ang'o mondo giyud helmet manyalo konyogi. Gimomiyo seche moko ok wanyal miyo mteja marwa kofia en gimoro achiel. Kane wachako tuo moro mar covid cha, kofia ni ng'ani ok nyal rwako, ng'at machielo ok nyal rwako. Koro mane manomiyo wadogo atimore nade, wadogo agole. Mak mana ni kopo ni ng'ato nyalo bedo gi kofia ne to onge problem.